Tan kanise gwenge mag Kuria County ma Migori okwedo nyange mar nyiri madhi nyime gwenge go ka bende giseyo piny owacho kokalo kuom tend arita kwe kuom rem kawo okang' mar chik ne jok matero nyiri nyange e gwenge go. Jojuma medo luwo wachni masani medore e dweni mar 12. E kinde ma jumbe adek mokalo nyange mag yawuoyi kaachiel kod nyiri osebiro kadhi nyime e gwego mag Kuria. Ka opogore kod kinde mokalo ma yande nyange ma nyiri ne itimo apanda nikech ndarita kwe ne kech pino kendo ne mako jogo matimo nyange. Sani maling'ling' yango ni timia yanga kendo rawere manyiri kendo wuothi apeini kawo bag nyasi mar dhialogi. Sani apeini mathoth e gwego mag Kuria opong' kod oganda manyiso mor margi bang' tero nyiri kaachiel kod yawuoyi nyange. Maling'ling' yango ni nyiri miche kod miche koro osekale pala mar nyange e kinde ma jumbe adek maokalo. Kama kanisa tunasikia kukero kidogo, maana kila mtu ni kama amevulia shati mambo haya. Hili ni jambo tulikuwa tumeshirikiana na hata na serikali yetu kupigana nalo, lakini kwa sasa kila mtu ni kama ameliacha tu kuendelea. Yo mabende nyange mag nyiri timi gwego mag Kuria omako kata dhog jotend kanisni e gwego mag Kuria ma osebiro ka koro kedo kod nyange mar nyiri. Enda mikutano si mara moja si mara mbili na wazee hao wakakubaliana na World Vision pamoja na uongozi wa national government ya kwamba hawatarudia tena. Lakini kwa mara hii unakuta kwamba yale mambo ambayo tuliokaa chini na kuja kusungumzia katika habari ya kumwacha mtoto wa kike asome wakakengeuka na kushawishi watoto wa kike kufanya tohara. E kinde twak margi kanisa no mar Happy Church Cathedral e boma ke Hancha, joten kanisni gikawo telni kod Thomas Musiti gi Sabo wach ni yo ma itimogo nyange mar nyiri higani omako kata dhogi ka bende giseyo ndarita kwe kuom ling' to nyange nyiri dhi nyime. Ni sasa serikali tena imerigozia kichwa na tunaona kwamba sasa linarudi kwa nguvu tena na linaturudisha nyuma miaka 10 na watoto wetu wa kike wanapoteza. Lakini kipindi hiki sasa tumekuta ya kwamba hatujapata msaada mkubwa hasa kutoka kwa national government. Kwa sababu tangu mambo haya yatokee, national government haijachukua yule mkaso ulikuwa nao, hawajakamata mtu yoyote. Joten kanisni giwacho ni timbe mag anjao okwako nyasi mag nyangego mag Kuria ka koro gikwayo ndarita kwe mondo koro wuogo kendo koro kawo okang' mar chik ne jog matimo nyange. Naweza ukapata kwa mfano watu wa kike wanalazwa tu barabarani hadharani na wanafanya tabia ambazo si za kupendeza, na ni mbele ya hawa wasichana wadogo ambao wametahiriwa. Na hivyo kama kanisa tunaona in future hatutakuwa na community iliyo na maadili kabisa. Jogo makwedo nyange nyiri wacho ni kata jogo eko ma odagi nyange gwengego bende sani chuno kod nyange kaka ta yawuoyi mane osetimnegi nyange osiptal bende chuno mondo kodogi kendo timnegi nyange kendo. Sasa leo tunashangaa mtu amekatwa halafu tena anarudi anaenda kukatwa mara ya pili na alikuwa anasema ni kliniki. So hili ni swala ambalo ni la aibu. Sisi kama kanisa tunalishutumu, ni hata serikali haikubaliani na vitu kama hivi. E higni mokalo bila ne rakore kod jogo matimo nyange mar nyiri. Kata kamano, mae sani ok timre ka kinde limbe marwa e gwego mag Kuria ne waneno kobila gwenyore maonge rakruok kata mosruok kod jogo eko ma obago nyasi apaya bang' timo nyange ne nyithindogo manyiri. George Juma, Ramogi TV, Migori.